Thomondi, Ramogi TV. Nyakora mogo jong jotelo kara jo Kenya nyalo beta ni non lalo menda maromo shillings bilion 6 nyiewo kambi mar tudruok mano mar Telkom. Edwin Okoth noyoro e romo mar komiti mar od bura ma koro luwo machiegni nonro ewi omenda no ma kelo chich ni ne olwar e ofuke mag ji giwegi. Ndalo machuok bang' yiero maduong' higa mokalo, piny owacho ne ochulo shiling bilion 6 gi milion 19 e nyiewo kambi mar ong'we yamo mar Telkom Kenya, okang' mane chano ketgo kambino duto e lwet piny owacho. Jood bura mane nono chudono mane otim e yo mapiyo ka itiyo kod pend chik 223 koro ne obwok kane oyang'negi ni Kenya ni kod mana tamalo 37 kende mar kambino. Shiling bilion 6 gi milion 19 ne onyiewo yamo. Having released 6 billion to acquire 60% of the shares of Telkom Kenya from Jamhuri Holdings Limited, which is a subject of this inquiry. The government indeed did not receive the 60% shares. The status quo remains. Please confirm. I want to confirm that that is the position. E chudono, ne chano res kambi mar Telkom Kenya e lwet jogo mane nyalo nyiewe kowuok e kambi mar Helios International mane use bang' nyiewe higa mar 2015. Nonro yango ni chudo mar omendano ne omi kambi mar Jamhuri Holdings Limited, kambi ma jood bura ne ofwenyo ni ok ondike Kenya ka, kendo weg kambi nok nyal yangi. In terms of Jamhuri Holding Limited, we note that the above company appears as a shareholder of Telkom Kenya Limited. However, the same is not registered in Kenya as per the records held by the Register of Companies. The address of the company is, however, captured as Level 3, Alexander House, 35 Cyber City, Ebene, Mauritius. Japuoth golo mag omenda e aguch piny owacho Margaret Nyakang'o bende ne oyudore kom maliet kuom puodho golo mar omenda no, kainto ramo ni gimoro amora ne otime yo makare. I gave the approval exactly the way they asked for it. They said the request under Article 223 of the Constitution is to facilitate the exit of Helios Investors, LLP, stroke Jamhuri Limited. Once the money was transferred from the consolidated fund to the paying account, the central bank can tell us who exactly was paid. Jood bura koro ni kod wichbar e temo nono matud ni ka pesano ne ok onyiewo Telkom Kenya, ng'agi ni manolal kod omendano. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mabere kod mano mabende